Pero kamano ahinya Murino kare. Yana akaw mano kaka wach mari mogik kata aduogo iri ka wakaw wach mogik adhier Thomas Agutu madamia wach mare koteno kod kit somo ayudo e mbalariany ma pacho kaka warango sekta mar somo to mano bende wach madhi do duto nyaka kelo misori kachel koda kama limo Peter Orero ka wantiere kar kae to duto ang'umia kod wach mar mogik ne ko tieko round makama ka wantieko mana chendo ka wantiere kar kae. Achako di Thomas. Cleopas wamede matin ma Murino wacho no moloyo kachako gi the funding model mar universities. An kaka jasir weche mag somo man gi nyithindo ma bende nie high school moingo nyithindo 50 kanyicha wach ma ne kuko nowuok koni gi koni ka jonyuol ywak to nyithindo bende ywak ni pesa ma gichulo ng'eny ahinya university. Nwakaw initiative mar nyiso nyithindo mondo otimane mondo otima reapplication nikech actually pesa mane biro ni mondo gichul adieri ne en pesa mane king'iyo kimolo ka ng'at achiel mokaw initiative mar puonjogi tinyalo yudo ka weche bedo mapek. Tago erokamano ni kane watemo to nyithindo nyicha ne odok koro kendo mbalariany go tiyudo ka moko ne pod wachonwa ni pok omiwa invoice, moko bende noyudo kose gise ginene gigosekete portal to wayudo almost 100% mane apply. There is a difference. Koro gima nyalo wacho ni gini awareness aparo ni mano obedo created maber to one and personal with my experience ayudo kancha Sirkal to maber ba nyithindo macha ne chulo mana chulo single kata 50 kata 60 nyo kora chulo 21 moko be no biro nil iwinjo. Koro miyo anyalo mana wacho ne jowa ni gien kare nyithindo macha ne luor mar weche bag reapplication mondo wanane ka digi yudie thuolo mar yudo pesa yani Sirkal miyo gi pesa no. Machielo da wach mar weche mag TVET omiyo sani koro gweng' wanyalo betie gi plumber, wanyalo betie gi electrician moro, gigi yande rumo kech ne yudo ka kiyud ng'at matimo plumbing en ng'ama nobiro Nairobi kata nodhi e town moro to po ka tich otame to ng'ato emopuonje koro ng'e mana matin. To TVET kobiro anyalo paro ni sani koro wan e gwenge wan karibu TVET colleges 3 moluorowa. Emoyo TVET en gima obiro at the right time. Makata ka nyithindo wineno ka moko ne ringo wacho ni en fadhali odhi e TVET college kar mondo odhi university. Samoro naneno ka bende en mana kare nikech sama tin to oseduogo otimo tije moro gi lwete kendo koro nya yudo pesa ne moro matin to mana kaka Murino wacho ni eni wamed encourage Sirkal kaka nyalo medo support gi gibed gi resources to gi gik ma ginyalo medo tiyo go colleges go. Koro miyo kanye ma nyalo medo to otherwise it is a good thing that came at the right time. Erokamano ahinya. Akelo misori na mondo mi abiri sani mondo mi aparo bende kotone koda kit somo mwasebedo ka warango ka nyithindo chopo e mbalariany kit kama ntiere nikech ang'eni diere kanyo idhi tieko kado kimoso jo Kibera kida moso jo Kibera ka kelo pok owuoyo koro atiek mana kodi kanyo awinj ka wuok mari. Erokamano. Aparo ni Cleopas gimosetimore maber ni Sirkal locho ochiko ite mowinjo ywak mar jonyuol kendo mano to timore maber ni kata mana the formula mana gitiyogo mondo ng'igo kaka imiyo nyithindo pesa mondo somgo osetimore maber between 15 and 40%.